Iwacho nang'e wachni. Mokwongo nyaka wach ni nyaka mi nyamera ma Winnie pongezi. Kichogo siasa mong'ith kendo siasa mariek kabisa. Mae gimoro aneno e ODM. Siasa mochanore kaka nochanore no endo nikech mokwongo king'iyo delegate ma romo go iko ang'iyo gi te. Gin delegate mantiere mainstream ODM. Ok ODM mobalo. Gine ODM moriere. ODM linda ground. Mok linda mwananchi. Wekara ODM linda ground, linda mwananchi. En ODM no moriere, moko balo. Kechine ka ogo siasa ne modhi, kendo romo gi delegates ma Nairobi, mani tire linda ground motegno, kendo moriere e mainstream mar ODM. Mano pongezi mokwongo. Koro nyiso ni gimane nyamina ma wino timo, onyisi balar kumochuni. Nyisi ochung gi ODM no endo mantiere broad based. Weri kada gach ma linda ground. ODM moriere, mong'inyore, mong'ith, maler, en ODM no endo mantiere broad based government, mane baba owewa. Koro mano the first thing masomo kanyo endo, nikech king'iyo aladwa gini, gintiere broad based. King'iyo Stars gini, ang'eyo jo Nairobi go eko te, ok abi luongo nying gi te. King'iyo gi te, gin jogo eko ma jo broad based moriere. Koro en siasa maber. Mar ariyo, en siasa no endo manyiso ni joma tindo bende nyalo chako bedo motegno mondo obede leadership kada telo mar party. Mama napani gima ber kabisa. Mak mana pani chairman ma Nairobi ne o confuse matin. Ni owacho ni ratification mag gino endo inya tim 2027 tarik 7 dwe mo wantiere ni mapa ne mano bedo joma biro. Dwana ler ji matin jo understand. Uno kik gibed gi to mora mora. En ni wan gi gimoro ni special NDC. To wan gi gimoro luongo ni ordinary NDC. Special NDC en NDC ma iluongo mondo mi okal gigo eko manek mar chama gi NGC mar chama osekale e buche mopogore opogore. Ma iluongo ni special NDC. Ordinary NDC en NDC miluongo mar yiero, iwinja maber, mar yiero manyien te minyatime chama. Koro moluongi tarik 27 kaluwore gi gazeti ben pancho tim rapan tarik 6 mancho tim gazeti notice. Kana some nen special NDC. Manyiso ni NDC ma ji dhieno endo idhi mana sir wechego eko mosekalo e NEC to gi mosekalo e NGC. Kasto ka iga rumo kar Disemba ka apani tarik 21 Disemba emwalorega igo mar beach kiyiero mag chama mar ODM. Karumo Disemba tarik 21 eka ibolong NDC mar yiero ma normal mitimo e chama. Koro maybe agenda mar yiero ni ok bibiro e NDC ni, lakini ochako siasa maber mar goyo mbaka e higa ni mondo mi by the time mwadhi e yiero e giko higa to koro inyalo kel agenda ni endi kaka agenda endo mong'ith makoro ogodo agenda mar yiero mag jo chama manyien. Karambe kaka ochopo mbele kanyo endo amba dhi dwaro gimoro e chama ka gimoro tegno. Ok anya wacho sani nyaka dhi dong delegates mamaga ma Migori, ma Kisumu, mondo gipuodha ko iwinjo gi delegates kanyisi mano kore ordinary NDC mabiro giko higa. To kuma emo mi wapenjo adhi manyo gimo motegno amor gi Winnie kabisa kile chako chon ochako manyo gimoro e leadership chon mama ndi wadhi dhi kode yiero kana mondo ma obed motegno ochaka koro wuotho kiko dhi Nairobi kende owuog delegates ma Nyanza ochak sire chon dwe manyien ochako dhi kata mana coast owuog delegates ma kono kiche kata ma Migori kuyo chonde maandamano molo soka Migori kwa chande gi yawuto kwa chande samoro watego mo ngora mana Nairobi ka koro obi owuore kodwa mondo wambo wasire lwedo wabug tiende lu kaka nyamera ma bende osetiyo mateka enya e chama kakonyo jakom mondo mi wane kaka by the time modhi yiero e giko higa nyalo biro ni samoro delegates osechwake mondo mi wane ko nyalo dhi gore mbele. Mae mo mi wapenjo ni